Machiegni e thuolo ma intiere godo sani endi, maendi en chenro mar DAK ACHANA ma biro ni sama chalo kama endi mar mondo mi watwage weche go mag dak. DAK ACHANA en chenro mabiro ni pindi chieng' sama chal kama endi mar mondo mi wawinjie, wapuonjre kendo bende wagoe mbaka kaka joka ng'ato kaka dwa dag maber e yo nendo ma ochanore. Ne jogo moseyudo mago eko magin puonj mathoth kwa e chenro ni endi, erouru kamano ahinya. Ne jogo ma bende sani kore ka donjo e chenro ni endi machiegni uru kendo ahinya. Antie ka endi gin Hera Mbewa ma bende en ema wabotudre kode weche giki mag DAK ACHANA kong'adonwa rieko mag DAK ACHANA. Ji wacho ni gera ahinya DAK ACHANA ka ndini bedo polis kata ja KDF nokone ni bedo pastor. Koro jo KDF kepo apani dweni dwe mochako manyien ni. Koro inyalo KDF inyalo apply gikane de kawa dong wacho Nyasaye gimoro Nyasaye nyalo. Koro idwa ni mondo mi koro kawi idhi itie KDF diko inyalo konyo Kenya mang'eny ahinya e lwenje mang'eny ma Kenya nitiere godo. Onge wach machiegni ahinya e chenro. Amen. Nye antiere e gwenge moko, e gwenge maseme. To skul moro nitie miluongo no More e Seme kanyo. Jomore go bedo ng'ano mor kodi. Jomore an ba mor kodi. Jomore kanyo endo mor kodi e skundu no. To tera Seme wa tera Seme. To bende ji ogeni e Seme. Koro jopuonj momore kan kanyo gi Elois Omulo mano endo en japuonj mani kanyo, jopuonje te manitiere omore ero kaun kuom tich maber. Jatendu ma bende en chairman ma skul no endo ma iluongo ni Opala bende iluonge no Opala mano en osiepna ahinya kendo en Nairobi kaendi to gitiyo tich maber. Namor gi tich gi. Skul machielo manadhi en skul no Manyonda Primary. Japuonj mane opuonja ayudo ka en principal kanyo iluongo ni Festus Omundi Onago wuode Kitari gwenge mag Seme. Mwalimu ero kamano ahinya pod tich manitiyo ineno skoro e Lolwe TV achiel kachiel. Omiyo ero kamano wan gi Hera mosna japuonj nyaka miluor. Japuonj ero kamano imiya yudo nick wanyalo wuoyo kode. Ero kamano ahinya. Omiyo wachako kawuono weche mag DAK ACHANA mago eko ma bende wadwa mondo mi watim kaendi kaka wuono ni wadwa ng'iyo gigo matimore e dak. Hera wachni ka abani no wachni opak ruoth. Pastor apenjo niya, dawa ne ogolo dala kende maonge dichuo. Bende anyalo gedo e dala ni. An chi wuode maduong' bende ber kawagedo konya uru. Maendi dayo ma paro ni nawacho ni Yesu oromo. To golo dala. Koro pod gintie kanyo kendo bende joge dwa mondo gibe gidhi gigedi kaka katang' wuodi bi gede dala ni. Taparo ni koro nyako ni chich ni kadagi mane okogo dala gi dichuo mise ma dala ni okete gi ng'a. Koro pinyo ni bende dogedi e dala no endo gi jaode. Anto ka pacha aparo ni kata donge makosa nikech wuon dala en dagi to dagi ne okogo dala gi dichuo. Ko dala ni thuolo. Tiende ni kadi ne bedi ni dagi go dala gi dichuo to we dichuo to gidhi gedo kapok dichuo kuro onge. Apara pana ni mane kantie makosa. Lakini nikech dagi no amua mondo kaw Yesu mondo ger go dala. Dagi be ok nyal nego gi. Obede thuolo oger daode. Dagi ni kapo ne oketo warruok nyime mogo go dala to gima bro time onge. Mana ka dagi we warruok no. Na koro we warruok no. To ka warruok nitie to kaka no dhi cha biro dhi moingo mier mamoko. Koro nyako ni penyo ni en chi wuoyi maduong'. Be ginyalo gedo e dala ni? Mane mo nyiso no gedi nikech mokwongo bende koro ber kabisa nikech en chi wuoyi maduong'. Wuoyi maduong' ema gik moko duto rumo ga kuome. Koro en chi wuoyi maduong'. Koro gedo yawo ne jowadgi. Ano kane kantie makosa. Makosa ndana ni nitie. Haya endelea.
kosa manitiere en ni mokwongo onge gima iluongo ni dala mogo gi ng'ama miyo kende, mano ok en dala, mano landi. Onge wasega wacho ka. In dala ni chande, ng'ama noketo mise mare en wuon Nancy. Iluongo ni Kambewa. Iwinjo? Kamin Nancy. Kori imaye nyaka nying, iluongo ni Kamin Nancy. Kori imaye nyaka nying. To mama ni ok wang'e ni chuore notho, namba achiel wakia ni ogo aga dala, ok olernwa. To puonje ni ka ariyo. Ka chuore notho, to ogo dala ni endi maonge dichuo. Wuode ni, kata kogede dala ni, ok onyal riwre gi jaode. Koriwre gi jaode dala ni, to mano tieko chik dala mok mare. Winja. Omiyo ginyalo gedo, to geno ga ndagi ng'etgi, to gido ka pango. Nyaka chieng' mogi wuogi dhi go dala gi, magi ket mise ne. Mano to en adier ma kende ma kaponi timo. Ikoni kamaro yo makamano. Anto aparo mano to iwacho dholuo asili. To anto koluwore gi Yesu koponi dani no go dala nikech en ng'at mowar to chuore notho. To aseneno anani gi dawa more piny Asembowa. Kano chuore tho to kotere completely. Dala ni umit ni sawa. Gige go timore atima jogo mane dala kanyo wuok. Koro an to sembi pimo gi nyamin. To nikech nyako moro penjo ni oseluor. Luoro kelo tho. Kendo luoro golo chir. Nikech oseluor, koro lu yori no. To kadi ne onge luoro, to luwo marane. Ochalo gi mama moro nyogocho na nyoro. Ni dagi no kwar gi otho to koter. Okotete complete nikech duong' ng'ama nonyuol 1958, 53. Tino ngongo. Koro gidwa dhi go dala, something like that. Gidwa dhi gedo, gidwa dhi go dala. To dagi ne ok oter. Koro nyo penya to mano titimo nang'o? Nikech dagi kaka kwargi nothono. Ok otere nyaka kawuono nikech oduong'. Koro mano nyisa ni to ji ka penjo to koya ni kik agedi. Mamwa gi ni koya ni kik agedi. Nikech dawa ne ok oter unless ni ng'ato biro motero dawa. Ta penje ni dawa unoromna ni ng'ama nonyuol 1953. Ta penje kano onyuol 1953 ibi nga dire no tini mama tituti uti kabisa. Ta penje idwa nego dhako ichaki terne dichuo kendo koka tere nikech idwa gedo. Odwa gedo orogo dala koso odwa gero simba. Odwa gedo. Gede dala ka. Pok ni gedo. Koro ni min gi gindo no ko ni mano ok nyalare. Koro no dwaro rieko kuom jodak achana. To na nyise no or message no ko oro. Koro nikech gino ne ni wiya fresh. Koro awacho ni koro nyise dhako to onyalo gedo koso gedi kiriwo gi medhi go nyime. Gichala gima. Chik chutho nerea chik en ni onge dala miketo mise ne maonge dichuo. Mano chik namba 1 mar go dala. Omiyo kik wuondre wapuonj joluo wach mar adier. Kata kiwacho mari no to en sawa, lakini nyaka ji ng'e ni onge dala ma igoyo maonge dichuo. Anoyo kenda wacho kigedo kaka dhako miyo inyiewo lo kamoro igedo, igero landi, mano ok luong ni dala. Dala en ligala mogo. To ligala no endo en ligala mogo moket mise ne, motiek wachne, motwe mogo nyithindo, mogo nyigi mara mora e dala no. To mna gi wuon dala gi jaode. Ok ng'ato kendo manyalo timo gimoro e dala no. Omiyo jogi gibo nindo gi ng'eti gi dala ni endi nyaka chieng' mogi wuogi. Mano. Dhako ni bok nyal nyuol e dala ni endi nikech koro ka endi kapono chako ka endi bo chako to e puyo. To onge ng'ama keto mise ka endi. Nyiso ni mano endo geriwre gi jaode to en ataro mar chik. Mani kelo koyo kuom jogi eki gini nyalo chwado mok berberi. Koro mama mano wacho ni dagi ne ok oter, in fact dala to nitie. Kwargi otho e dala to ok oter dagi. Ebe ok onyal gedo. Ka kwargi notho e dala mano oseger chuth. Mano pogre gima. Ka kwargi notho e dala to koro en ogeda kuti. Mano ogeda. Mano dala mano oseketne mise. Mano dala masawa. Ogedi mondo obede iye kanyo. Kik obedi gi luoro. To ma to pogore koro kara nikech ma endi winjo niya
Kodwa goda yani dagi no goda la maonge dichuo iwinjo. Maja wacha ni wuon dala no tho e dala no. Sawa. To kuter dagi. Koro kuter dagi. Dagi koro kik chak kel ng'ama dichuo. Amachuti ja 1953. Oti maonge gombo. Jechien dine wuotho kod mine motigo ma gin jechien soro kod gi soro mapok idware yudo moti. Abam ne moko kichore no. Mine moko ma tek chwali no. En makendo sani koro giwirre ma muonye gik moko matilo ko mon malando gi. Mogo lipstick. Makoro king'iye ni iwe no paka mogado remo. Inde kosa romo to romo. To itiwe ni kiyie. Oh, kiyie titi. Nere kata insani ende makoro ya mwani koro iwe dolo. Koro ido mondo mikosa ni koro chak chwado tinyiso kendo. Iduge root. Mabeji wayen mabede salem. Mi bede kendo wacho bede gine ne slay. Ichako slay malich ma karamana dayo mukor. Omiyo mama ni kapo ni chwore no tho to no mwani koro tere to sebedo ng'ama duong'. Odong' kamano mondo mi koro rit kar nyithinde. Koro nyithinde ko geda. Nyithinde koro gedi. Mano baba ne nie dala. To koro mae madagi ne ogo dala maonge dichuo ni. Onyalo gede dala kae to kigeriwre gi chwore no. Mano gin makoro gitieko chik mar dala no. To mano endo gitimo gima ina taro gi chik. To mano endo dholuo wacho ni mano endo nyaka ibi winj matek nikech kanyo endo en gima tek mar samo kata manyase nyalo madhi malong'o. Ng'ane nek kora penji. Ka ng'ani nyalo gedo ka to mor mar odala onge. Koro afadhali ng'ano dage center to wuoge center kodhi kod dala straight away. Better. Kiko gedi nikech mano pod en a waste of time. Idake ot ka maini na ot ka undo gi ng'etu. Ndo gi ng'et. Apuonji dholuo koro. In ng'eni kia igi dholuo yuki ng'e. Oje no wari kija klas 7. Abich. Koro ini mori amoya. Kama. Oking'eyo dholuo. Nindo gi ng'et en ni kaka nindo no. Marwak long ka hero. Long to koro wachni. Lakini inindo gi ng'et. Mane makoro bro konya nindo gi ng'et. Kukara po nidwaro. Kare mane rwako nyaka kitamba nindo go. Nyaka kabut. Mando koro wachni. But inindo gi ng'eti. Mane dholuo. Kaji madongo puonyi isi niya. Inindi gi ng'eti. Piny rach. Mati mano nyisi niya. Kiki tim gimoro. Manyalo ketiere rok gi jaodi. Nikech nitiere kama danger nitie. Omiyo jogi kata ka gigedo gibondo ging'eti nyaka chieng' ma gibro wuok e dala no. Koro the best to dala ni bende en dala magala nikech dala makata dichuo onge kata rangach ok noketie. Koro the best way en ni gidaga kuma gintie to badala ya gero simba gidhi ko dala gi straight away. An mane kaka nyalo advice gi. Mane gima ber molo ketho sa. Ot bedwa gero ni dhi ger kari. Mondo bed ni ligala mondo ko ilos gi gimo se dala ni. Mane gima nyalo nyisi to mine madongo monyuolo nyithindo molo ken nyithindo mayuwi mabro kendo nyi jomoko kiki bed mama ma timo gik machalo kama mahienglo nikech ng'eni ka koro ibire go dala maonge dichuo to nyathini mawuoyi nitiere endi paro ni ere kako bro wuok dala ni migero ni magi bok dala magi bok luongo ni dala magi kigen lande ma ng'ato gero wan joluo wang'egi madala en legala mogo. Omiyo joluo wago uru ligala wabede gi dala kata gimiluongo ni depo gi dholuo to modong' matinde ji gero gi magi to gin kuonde mipango en landi minyalo kata inyalo timo anything inyalo kata wene ng'ato dala ni diwene ng'ato dala ni moluongo nyingi mitime weche ni miketo mise mare diwene ng'ato ne dhi kama chielo ok you can't. Emo pogruok nitie maduong' e matinde ji timo sani ana dhi anyiewo lo agedo anadhi anyiewo lo atimo ang'o nieri nyasaye mi pesa nyiewo lo aged ne nyithinda. Don't do that. Kin jaluo nyithindo go kwe boro chokargi ang'ato nyithindi muodra nang' matimre kia nang'o kia jomoko ng'iya marach to in ema itimo makosa. Omiyo dhako apuonji nono dhako ogo dala onge kama ondikie e constitution marwa ma joluo ni dhako go dala mando koro dala mane ng'ama dhako nyaka manyi yuori moro mondo dhi onyone ni dala mondo koro bede kaka mano endo men wuon dala emiyo ne nitie ga atira ta penji ni to kawuono ma piny owuore ma piny otow ma piny okethore yuora ndadhi manyi en yuoro musiko koro afadhali bed kaka an nerea onge anyuola maonge joggi ayieya
Ina anyuola ni madala iluongo ni kanyo, anyuola ni makore gi mbewa, anyuola gi mbewa iluongo ni kang'o. Anyuola mathoth. Dayo. Joka konya. Koro joka konya. Ok nyal yie mondo mi gir joka konya okethre. Maki face joka konya ni gima kama dhi marach, nyaka joka konya bed piny mayudo kaka ibro konyo wachno. Piny masani en ni un tinde joka konya go obadhou. Joka konya go be ok obadhore. Gibende samoro giwere kamano. Emomiyo gik moko dhi marach kendo gidhi marachni. To ka joka konya koyie ni mondo girgi okethre, to gin ma piny bro nyierogi. Me joka konya ok nyal yie mondo girgi okethre. Gibro bet piny ma ging'iyo ma ema ni mon masani bitindo keto jigo ledhi mang'eny ahinya. En gi beshte ne. Biro gi beshte. Samo ibiro gi thuono Masai makata kumoe wakia. Biro nyono ni dala koro joka konya wacho niya, obiro gi masache no. We obedo go. Ng'ato ketho gire. Okethi. Koro mane gima ketho gini. Mana kamano. Luwo chike manoketi gi onge gima rachie. Kata in masani koro in bishop ni indi. Joka konya gin anyuola ni. Nyaka ibed mana kodi gima chini. Kata gimoro gore kuomi. Ido kata dhi kor gi Nancy. Joka konya gima koro igolo. Oiget ni yani koro ni ka bishop be auchiel. Nudonjo go kor gi Nancy. To joka konya ntie weyo. Mana kaka gini indi koro medo bedo ni koro yom mokethre. Ma koro ido ka koro wat. Ganyuola waketho nikech ng'eyo mang'eny mang'e gima konyo uji. Itingo bishop auchiel mana go deyo. Idhi go kor gi Nancy. To joka konya kata chiel mitingo to onge. Itimang'o. Koro miyo kanye ma gik moko kethre godo. Piny to ko bachni, wan mwa bachni wawe yore. Omiyo wacho ni onge dhako mago dala. Neko wacho johera mag DAK ACHANA, joneno mag DAK ACHANA, jowinjo mag DAK ACHANA, jokel penjo mag DAK ACHANA, neko wacho onge dhako mago dala. Manda wacho kena no kendo kaluor kata kapo ni bro baya kite ka samo ibaya gi kite. Mano tanyone piny mondo mi walos DAK ACHANA mar Jaluo. Mane en. To an bende wachonu neko dagi onge dhako mago dala. To Yesu noromo duto e msalaba Kalvari. Koro in ming'e kama ibiro chungi sauri yako nikech penjo mikelo no nyaka duoki part te. Nik duoki kiena be duoki ki Yesu. Onge wach. Koro wadhi penjo machielo ka ni manitiere ka ni Nerea Ann Mary. Chuo osiko kakayo chuo osiko kakayo chuore. Makoro osekaye didek. Konya uru. Penyo ni nang'o. Donga amba kia nikech an be nor nagora kamano. Ni chuo osiko kakayo chuore. Koso nodwa ndiko ni mon dhako osiko kakayo chuore. Koso chuo gore to kare kendgi. Okoler na maber ahinya but aparo ni onde be ni mon ema kecho chuo kechga. To mon ulokru guogi in kodi kayo ji ma oseka didek. Nikech okonyo penyo na maber. Nikech penjo no koler ano kanyo koler na maber ahinya. We an abro wegi kanyo mar mondo mi wang'e ni to koro en ang'o kendo mantiere e penjo mamoko. Omiyo Nerea puonj mopuonjo kanyo kawuono iting iter nyaka e kanisa tinyis nyaka oganda jo Kristo ni mane adier mar wach kama entiere. Ang'iyo penjo machielo mantiere kaendi ma ochoponwa en niya. Amosi pastor an iluonga ni Martha to an gi shida moro ma osebedo ka chanda, adwa ni ikonya e paro yawa. An atedo sani koro 5 years. To wuoi ni adak godo to ok ahere. To gini osechanda. Nomiyo akwayo kata rusa e tich mondo mi atigo tieno mana mondo kik abed kode e ot. Wuoyo bende okia. Obayo na wach. Nyithiwa bende ok odwar kata neno. Mino monyuola obayo ne wach. Osemiyo amanyo chuo oko nikech aonge kode gi feelings. To gino litna kendo osebedo ka chanda sana Pastor Nerea. Konya nyathiwa. Airowa. Opek. Mapek nyol. Achiel dhako ni wacho en gi chuore gisetieko gabi. Yeni abedo confused ka kura bedo confused nikech ka ng'ato kihero kidwar nochuni kode norwaki liend ng'amotho. Iga beach to kidwar ng'ato a beach. Kwani dichuo no tuwe gi thuon. Dong gisetedo. Hapana. Ni osedak gi chuore higa beach to ok ohere. To odwaro mondo Hera moko ohero chuore ni.
I don't understand this. Ni ma oko hero chwore ni to koro chune mondo kwa rusa tich. Mano be kwa rusa yudo lock okwa safe. Yeah, loko shift koro. Koro loko okati odiochieng. Mundangu tieno gibedi gi chwore. Koro tieno mundu odiochieng ema intie ka chwore dhi tich. Ariyo nema. Chwore moko dwar kabisa mamiyo kwa rusa tich ni. Bende bolo wach kia wuoyo. Adek nyaka nyithindi gi nyako ni okodwar ma onyalo kata nego. Min nyako ni owuoyo go ka nyathine. Nyako ni be koro dhi manyo chuo oko. Nyako ni be wacho ni nikech chwore ni okodwar ochune mondo dhi chodok. Onge kode gi feelings. Onge gombo kode. Siso onge. Koro oteke dalani. Ode ni oteki. Kigigo ng'eny. Koro wachaka negi nyako ni ya. Wach mar nyako ni miluongo ni Martha. Martha ni komondi wachak gi kama nutede en higni 5. Higni 5 ogin higni mang'eny ka ji odak. Samo koro gi nyathi moro mokwongo. Ka ng'eny nyata 2 kamano. To feelings osetho. Onge. To onge gima rach ne Rea. Ka Siso orum kindi gi jaodi. Gino pek. Mano to tora. Chalo ni menale. Mago to koro onge. Ma kata be mani kodwa loso gima chal nadi. Mano onge. En X muketi gi red. You can't make it. Now, idwa ni nyako ni otim nang'o? Martha okonyiso wani to feeling ni akeni jogi noromo nang'o. Nere anga miromo go mihero. Miromo godo mane muloso muda kose no kelne I don't know. Muloso muda kose no yude ka nyamin gi I don't know. But ngama so na nyamin gi otho kato chune no dagi. Ngama imanyo mihero mahera wiye moromo. Mudak. Ok nyali chopo kuma koro higni 5 kendo gik moko chal kama. No, nyisore ni nyako ni kata higni mane gichako dak noko ng'ani. Kitwa ni gino sebet ka chande. Nyaka be ni nyako ni nigi shiriki chocho ni onge gi feelings gi ng'ani. To oko ta en gi feelings. Oko en gi feelings. Which means ng'ani oko hero. Full stop. En gima onge. Mingeni kana weche mag bayo wach gitamro kudu jodala gi. Magi to koro ameda. The gima duong kanyo en ni onge kode gi feelings. Okodware yani dholuo ching. Siso onge okodware yani. Okodware Hera onge odno. Koro gima na penj Martha gini donje nadi. Martha gini donje nadi. Sabende dhiano ka sadhi mang'eny lakini da penji ni to Martha gini donje nadi. Ng'ani no seri ma ubedo ni uwinjoru muchako dak ka uheroru kose ng'ani ni pok iyudo. Kose ni in disparate mi donjo kuom ng'ani to ne ok in ready for him. Kose di chuogni endi no chuni kata no wuondi gi yo moro. Nikech dhako bero mna ng'ama wuonde. Dona nyika chincha ni monte iwuondo ma ko minyisa dier ok bedi be ok biri. Mono ero mna machuma wuondo gi. An mena ne tiyo Nairobi. To tiyo mane paundege. Kendo wan waidho mandeke mwadhi mano ikaw modhi. To ko biro to di kija gedo. To manegi maber ne dhako inga ma wuonde ne mane maber. Aken no wuondi miyudo ka ng'ani endi en jagedo ko jandege akia. To gima duong' mana no kan tie kane Rea mana nyalo wacho. Martha or should rediscover herself. Ang'o modwaro nikech be chal gi magi modwaro kong'eyo. Ka chuma ne ok kande beyo ne. To mare modak go. Ok ber ne. Nyithindo boko wacho ni gin go. Wach nyithindo pok owacho. Wacho mane gitieko gadi. To gino se chande kabisa. Se chande which means ni and right. Okawo the right path. Ka gimoro chandi tilose. Gima nyalo Martha nyalo timo koro gi chuore. Martha onego bed piny gi chuore ni. Feelings to onge. Okodhi bet. Feelings to onge. Itemoga. To ka Martha neno ni gini nditek ahinya. To Martha bi kata mana hiri gi jaode ni mondo cancel gi e wachi mag Hera. Nikech gisebedo ni koro gendako gedi chuo kone bene giwere. Higadi. Higa 5. To kama onge Siso ma ng'ato onge gi nyawadgi dagno ok bedi ne Rea. Ok bedi. Ok bedi. Acha e donje ng'ato koro ko badhi
ng'ato timo kaka dwaro ai koro wacho ni koro ni udak to gimudak ni onge ng'eyo gima ok wacho no to chwore ni be ohere man to wacho ni chayo jodalagi chayo dalagi koro dichuo ni bende obende nyaka koro dog chien samoro bolo ne wach ni omiyo feelings mag mama churumo samoro bolo wach ni ema feelings gi rumo kata ko chayo nyaka mi mare gi nyithind jogi kamoro bet ni feelings onge kuom Martha ema miyo be ko jogo ko badhe you never know kinyang'eyo you never know koro en wach manyaka ng'eni to e kind ji ariyo gi koth nochako goge gi kanye male olware kanye male nolware nikech nyaka be ni nitie kama ochakre omiyo wadhi yuyo ko waduogo to pod wan gi wach Martha achiel wach Martha ni pek nikech timre ne ji mang'eny e ute to ji ok wachi omiyo ang'eyo ni kamoro amora ma intie kata in e odi kanyo sani koro ibet piny mos gi jaodi ung'iyowa kendo uwinjo chenro mar dak achana ang'e ni feelings no dhi kwath chon gima ti odong' kanyo endo en ni un jirande to udak e ot achiel ma umru onge achiel to unyini majira una housemates koro onge gima kanyo ni dhako gi dichuo omiyo en wach mapek ma ka waduogo wadwa doye mos nyaka wayud kaka wanyalo konyo mar mondo mi hera obed e ot kech kata mama wacho ni hera no e chakruok mar gimoro amora kihero ng'ato to winjo ka koro adieri nyalo kata bet kode pije mondo mi los gima dhi kethre ko kihero ng'ato mojogi ma koro idhi nyaka manyo hera oko chuo un bende waduogo no par diriyo en dak achana machiegni kendo ka kore kiro kodwa ne okang' mar ariyo mar dak achana mos pod men badhi ne jogo kuma bende nitiere aram kanyo jo aram nyoro na mos ujina mosi kabisa jaram achoko gi tato dheru ka mos mag ka kama manamba maram ai manamba maram tije dimbo tinga gi mtoka nono yedo tingi nono nango okidhi migi pesa to gi promote atutije dimbo biro manya mondo itinga mi pesa mondo bi yude percentage tingnere mondo yud gweth mari nikech pesa kende wan gi pesa onge wache wadhi nyime Martha ikelo wach ma uyo keka wichiel watemo doye matin tin to kore okodonjo na maber ahinya fuonde pok wayudo makare to Martha mondo wapuonji ni ka onge Siso e dak no onge completely en gima odhi kwath ma onge okethore omiyo ka wacho ni e seche machalo kamano gin seche ma one beni koro inyalo donje lamo mondo Nyasaye oyawni nik lami donje gi ng'amo ng'elemo ok ji temo ng'elemo omiyo untie mondo mi ng'amo ku ng'eyo puonjo bas koro moko odonje lamo samoro men gir jechien be nitie moko do mondo mi giri mo maber ma yo samoro be ne ok odhi tedo to oko lang chunye mano ok odhi tedo mosiku mani ng'ane ok nyal hero bedo gi dichuo ok nyal hero churi koro fuye koro yam ka in momanyi koro en gima e iye ka indi usiku uno joma tuomre moko be nitie masama nyaka itere lamo kech Nyasaye to nyalo gimoro amora onge gima Nyasaye ok nyal timoni kata kamano dak en gima idoyo igni abich to tin ahinya gi jok moko kore kano yudore weroru seriously weroru katipani to weroru ing'eni mane kaka ngima nitiere we dhi oko dhi oko chunyi medo dhi mabor gi ng'ani chuth nyako ni olero maber no dhi oko nikech oko onge feelings oko dwar ng'ato emotere oko otherwise da oko dhi en gi feelings mag jo oko to onge gi mar wuon dalagi to mane mimi nyisi demo ko dwa loso gina ken ke how comes ng'ato bedo gi feelings mar ng'amo neno oko to ng'amo dak go ka to onge go mando ni kata pile ne rea mando opong'o mier ma ji nitie gi kata plode gi in pok eno dhako ma dichuo machiegi no oko dichgo to oko to en mon mia gapar kendo sabo gi te to chiegi ni ema gini koro gole kose Martha in gi timbe ni moko mamiyo dichuo be koro samoro ojok kodi nikech it happens jo chuo mopogore nitie chuo magi matin nyalo gole kuomi golo chunye oko kabisa ema wacho ni ber mondo gilosi kan tigi marach to penye ni aka gi ka aneno karach walose na
kik chake ni kagika anapani ka giyudo thuolo kata ka yudo kansela moro manya cancel gi to giwe beat about the bush gidhi direct to the point kech nyathi ma nyako ni sekelo report no gi feelings gi chwaro 5 years makoro gisetedo to joko to timogo mano chone mondo ogweny sa tich odhi gotieno badala yudich koro nyako ne mechako go direct penje ni to in kela ne kori ang'o momiyo ge feelings gi chwori to ok otitie ang'o momiyo kwayo nyaka rusa oko do ngoche ni chwori okudwa no wede ni koro ene molero no gimomiyo chunya ok dware kabisa ocham mama wa gimomiyo chunya ok dware kabisa ok odwar wede na gimomiyo koro to ka dware ni chuth obolo wach okia loso wach koro ene molero nwa koro dichuog ni bwa penjo ang'o matimore bolo wach ni omina ang'o to obolo wach nadi to jodala ugi no koso ne ang'o momiyo ok odwar koso jaduong' ni irach koro yini ka wachako kode kamano to wadhido kamwa mako to wayudo kamoteno gi to awegi Nerea siso mar dhako gi dichuo ang' idoyo nang'o dhako gi dichuo ji ariyo gi nyaka ng'ato ka ng'ato kaka partner mana malong'o ok ng'ato achiel ka ng'ato achiel mokawo partner ema winjo timore no nyaka ringo oko exactly kech nene dichuo gi to onge chandruok to dhako ni man gi chandruok koro ji ariyo gi nyaka bed machal ma kata ka en mosruok kata ka en wuoyo kata ka en lomba to giduto te ok moro lombo ng'ato to moro go wadgi go kumbo ng'ato kawo jukumu ne ot yes nyaka ng'ato ka ng'ato kawo partner to ka onge mano to gidhi gwere kotenga to mano ber ka nitiere to piny masani gigi ng'ama puonjo onge omiyo dichuo samoro dhako ema yware gi tije mang'eny mag ot ing'e dhako be kaka oriketo ni en odwa pidho nyithindo odwa chulo ot odwa timo ang'o en ma ong'iyo school fees ma nyithindo nyaka chunye tho ma kuomi nyocha wantiere men's fellowship to na join gi to no puonjo wach join gi nadi to in you are a woman as a leader to no wach moro man be na winjo ka wacho no ne ber mana the same wach miwacho ni dichuo nyaki i play your part we kodo ni dhake machulo ot dhake machulo fee dhake matimo shopping dhake matimo budget gimora more ot ini dhigajwa wale makokor sirni wala ini budho me chiro to samoro nyaka gi business ni samoro be cham nyaka msara to pesa ni okne to aparo ni magi be nyalo kelo utilafu ni mane gima sani ketho ute mang'eny ahinya Nerea keji miyo dhako msigo ma wi ok ting te ing'en timo kama dhako ting ndi moingo dhako ting dik muma wacho ni ini cham kuon gi loya nyaka idogi lo nikech lo ema nogole in dichuo chamo kuon gi loya to en dichuo ema ting'o ting nikech loya no nyiso ni tiyo matek kok pidh ode ok dhako to ndike muma ni bed gi lit chieng' nyuol en tich ne en nyuol to piro nyithindo puonj maler makare koro ing'eni kimiye ting' mohewe mama ni wiye biro ringo obro rokni miyo chunye koro chako ohinyore kimoyo ohinyore kiparo ohinyore kiringruok yani ohinyore ki financially yani gimora mora mama ni onge kod kwe so joma chuo kinenda ko ring oko kama samoro in bende in gi makosa pesa ni oko ne idhi golo mecho timie mathiko kwa siling 500 timie siling 150 mane mayudo to mane mayudo nade to misigo mo tingo modwa tiyo gi 500 150 okrom koro akia kaka nyalo wacho paro ni to larger extent chuo masani timo gima iwacho no mon mang'eny struggle with responsibilities mo kende mok maggi which is very wrong dichuo kaka Nerea wacho wan tijwa ni mondi meny ikel ne jogi ipidh jogi gichiem gi luya mowuok kuomi mane kaka ondike kaka entier mane gi onyuli ng'ama dichuo to kin ng'ama dhako to chuma sani chuma goi ma plastic ma onge chuma bonoko unajua le machali bonoko akia ing'e bonoko en akia bonoko en gima fake en gima bore monge tich koro
gin machali bonoko, yani wanaume bonoko, yani wanaume bwege, yani chuo moko madwa mondo mi dhako okawe oweke matinye odwa yani mondo dhako mondo en oyudo mna mayot ng'ieone vest, ng'ieone inaweya, ng'ieone nanga, ng'ieone sabu ai ini cham kuon gi lo nyaka idoge lo in dichuo nikech lo ema nogolie dhako ini winji lit chieng' nyuol yawa to otamo joma chuo masani rieko matin otamo joma chuo matini aparo ni I'm blaming the society bende in this the way we bring our boys up today okwa gin responsibilities machal gi midwaro mondo gibedo koro gikia samoro adieri jogi donga mapong kaka weno koro sani koro wasechopo e jwani to mama ni kata baba ni no ko prepare you for responsibilities mag ng'ama dichuo. But I want to tell you ni nyaka ing'e ni nitie jonyuol moko ma kosenyuolo nyathi to kodwano omiye responsibility mag puonje odwa ni nyathini kosenyuolo ten mo treat ten mo konye ten gimoro amora kata puonje nyathini chamo msara to msachi te donje lwet wuoru kata lwet meru nikech no puonji which is not good, that is not the protocol. Haya ondike muma nik wach machando dhako ni aparo ni madawacho ondike muma ni Nyasaye nomiyo nindo matutu tera dam mogolo ng'et achiel mochweyo go dhako asto kele ire to dichuo ni to ma chogo ma kuom choka ringruok ma kuom ringra eno luonge ni dhako nikech nowuok kuom dhano koro dichuo nyaka ng'e ni en dhano dhako en dhako ariyo ne mano muma wacho ni dhako no we min kod wuon eno padre gi chwore gini bed gi moradi dichuo bende no we min kod wuon gini padre gi chiege gini bed gi moradi to higa ma wan go ni an bende anyuol higa ma wan go ni nyithindo ok padre kamano dayo nyalo kone nyathine ni bi kagia kapango nyangine inde nende pora dich gi wuodani to dich gi wuode ode nyaka saburu tino ok gipadore to ka ang'o biro ir min gi to kut kam kate mar boflo ikia gi mochwanye kecha gidonge medi tiene ni ok ochopo muma gini padre tiene gimora mora gik kuom chiege gimora mora gik kuom dhako kuom chwore ineno nyako ni to noseji mondo padre kodi mo wejo nyuol ni adier to in mi biro mondo padru kode ni ito kiwejo nyuol ni ka wuoru kode ni kikayudi ni dhi dala gi nyaloka to kitim to kaminu kode ni adwa ni goye ka wuono mondo hakikisha ni timo gima wacho to dhi go chiegi nikech ok ochopo muma ni dhako no we min kod wuon dichuo no we min kod wuon giriwore emomiyo no gol ng'edi cha en adi to biro yudo ka chuo moko go mondgi nikech okiano go ng'etne okiano gore koro mae machando mama ni nyaka bed nitie kasori kind dhako ne gi chwore ni nitiere gimoro mok dhi e laini obam odhi parallel dhako ni bende okia ka korie gino oduoge laini okia emendo mu owuok bende obam koro ebe koro dhi parallel koro ngarom gi wadgi mano jogo man kansila mondo konygi to gibed sama gidhir kansila to gibed thuolo malach ng'ato wach gi gima ni chunye kabisa anahero ng'ama kadhi ire to kwani pare ni ng'ani mineno ni wachno mora kabisa nikech ayudo kama mako to kada koni omanyo kansila to gidhi gi pondo to nyiso ni uketho sa to kansila bingi ni chulo ok kete lunga fua koro kiketho pesa ni miyo ng'ato to kifulo ni adiera kansila chalo kod lawyer iwacho ne ni na neko ta ike kuoyo koro kodhi mako bura to chako gi kanyo koro ng'e kako twist wachno koro kansila bende kiwacho ne kama to ng'eyo kako chako to gi kako dhi loso wachuno koro an awuoro gimomiyo feelings rumo e keny matinde chon kani kendo dichuo pok ineno kata inyo mano nyumi gari pok inene chieng' mi osetieko nyumi ka witirire daka kode minyuol kode nyithindo kata mana 10 kata 2 tidak kanyo podun magi feelings kata ng'ama iketa ni en ng'a but feelings gini bedo developed with time awacho ni kakoro wasedak wanaona gi feelings emacho ni feelings bedo developed with time en gima time ema miyo obedo ma strong to mna ka both sides ng'ato timo kore ti bende samoro nitie mabende tur ting'e maber ni ng'ama in go ni en ng'ama dhako chunye ng'aw chunye tin nitie gima samoro bro timre to bro buogo chunye to in manyaka koro remain strong oriembe nyathi e school ogoni simu ni nyathi oriembe e school in to dhako ni loso gi japuonj koro sisi loso gi japuonj koro kanyo yani very simple things machal kamano nere jiweni gigo gini ni adich sani loso gi japuonj oluong parents day ma nyithindo
ini dich tanda we menching mi yudo thuolo onge dhako ni madhiga e school chunyi medo madhi mabor kodi dhako ni madhiga emaloso ga japuonj nyithindo ngeni mama gi emaloso ga japuonj chunyi gi medo mana bedo mabor kodi kaya thiyo kwa isukari ba woro dhi school okimi inena kama tiyo kanye dungan kodi dala ka in ko dala ka ne nyole nango so aparo ni to get extent joma nyalo miyo hera bed ni otwere maber kata mugure maber en ng'ama dichuo kod gigo eko ma otimo gigo eko ma odwa mondo mi family mare okadhie samoro nitie matek ma dhako ok nyal chopo landlord obiro inioro dhako ni loso gi landlord to intie ot nindo ininde kitanda pasia me iwane ni roko veste kitanda kuro dhake moloso kode you are messing up this thing wuogi face landlord nyisi ni aonge pesa sani to kaka ng'iyo dwe ni aonge pesa kata gima kama otimrena okanyal mi kata pesa na olewa abro mi chieng makamaendi to dhako igole wachni koro ikibedo ng'ama dichuo ma is in authority e ode kiwe gimora mora ne dhako we dhako mondo omany weche mag chiemo kaka ng'ano tedi miye pesa manya gik moko modong ma family maguro family nyithindo kaka gisomo kiang'o chulo ot please tema kata kapo ni tek dhi odi moro mar chuodho kata mar mabati chulo siling 500 moro midake kod jogo but kata chulo siling 500 no odhi miyo authority e odi to dhi miyo dhako cha feel ni chwara ni is trying era bro beti to chuma kawuono mocho ni ma bring up sani gieki gin nyithindo mabure ma king'iyo ka ng'ato dobet kod dhako okia nikech no kopuonje wan bende society okwa bring nyithindo machuo up the hard way mondo ging'e ni maisha ng'ama dichuo iface the hard way yudo ka most ladies work hard molo kata chuo nikech nyathi ka piny okwa nyisi ni ng'e ni you are a man gima kama nyaka tim kaka ng'ama dichuo isiki there nyathi ka koro pong ma koro duonde koro chako morne koro bure magima nyalo timo nikech ok ni puonje nitiere development ma nyathi koro mo higni 13 ka nyathi pok ong'eyo ni magi monego kik tim nitie gima thin sana minyalo puonje koro mondo ni nyathi ga 13 years ma nyathi ochope e ngima nyathi mora mora e child development kanyo chakre higa 7 nyaka 13 kanyo endo nyathi nyalo land gik mang'eny kabisa kata dhok onyalo land kata dhok kata mana auchiel dichiel kech mane stage ne mar getting life skills keep ngisi ni gima kama ok ber welo ko bire otimo ga kama mane kaka nyathi bet makoro kodonje 13 koro en teenager from there koro wiye chako bedo ni chako gamone gik moko but koro gamone ko ng'eni mae kakitime but wana nyithindo te waweyo dhi e school japuonj ema ing'iyo ne nyathi you have no idea completely nyathi ni personality mare chal nadi koro as a parent you are failing chimoka koro bedo ni koro no nyombo gini koro type ne ma feelings mag mondi girumo negi nikech ok kata ni koro ne bedo timo na ng'wen ng'ama dichuo gini type moko koro dhako gonge kode gi feelings ai dhako ko wuoko kuma dhido ng'ama feelings ni kuome gino tek mondo idwok back gino tek mondo redirect dhako kosedonje chode category miture kata ng'o matimre to koro mondo dhako ng'eni nyalo chodo kata chokora tini ng'ariembo gari bok chande bok thage omiyo waloso e wach mar siso e dak kidoe to en mana mano mane ok ene madwa loso go siso mar Keny e dak ka en mana mano to ok ochakre ne rea ok ochakre ka ng'ato osebedo maduong' we begin to do it ka nyithindo tindo don't expect any miracle kati wacho ni lemo ni yang ng'ato noko chonge piny ni yang lamne malich ahinya makoro bed ni en ng'ama lokore obo malokre spiritually but nitiere gik moko mabedo imparted in somebody naturally ni koso ndugu ni okia kaka omok jiko kuom mama ni miyo mama ni feelings geru mukuome kech ing'eni joma mine chalo kod mach mar jiko mifuadho mos onge garaka to kang ifuadhi jiko mayamo donjie ifuadhe tikete otas tiole mafuta titimri nadi tichomo kode yamo to kang ifuadhe mochiegi moki ukawi time mano miyo joma ni garaka lunch ok ruodo gi jiko nikech jiko kawo time
Mane kaka joma mine chal gichalo jiko ene fwadha entie kaka itiyo kode koka feelings ge bi eno kidonje ni rok ni donje gi tade ni wich ko jaka bedi nitie kasore kind dhako ne gi chwore nitie gimoro murem mumi feelings ma dhako ni onge dichuo mari oken ng'ama iduokrigo kendo ayudo ka chuo moko nitie. I don't know what is happening in today's society. Giromo kiboko to anka wacho to I mean, ere kaka mari ka usimu kata iduokri godo in any way. Kata bedi nyari okosoni machal nadi. Ok nyal duokri kode kata gimoro achini machal nadi. Ok nyal duokri gi mari. To koro samo doko mama nane. Porwa daka. Ok mage mang miyo feelings room. Mago emang mi feelings go rumo, but aparo ni chuo bende masani mang'eny don't know ni value mar maro en ang'o. Maro no bende ka en maro kik obed maro ma dhoge yot wacho weche kata gone ore simu ng'ano nyisa ni okadhe gima tek machal kamae. No. Ni kanyo to wapogore nyathi jasemi wapogore. Ka nyathino nyisa ni gima kamano timore mama. Penyo wuoyini racho mato nyathina wuoyini wuoda tapenji ang'o mane ularo nyathina ok uwachna to uwinjo udag nitie weche minya wacho ne mok hinye uwinjo udag mokwe kiluoro Nyasaye nikech kama ji odake to kosa nyaka bedie to ko winjo chope kiwango machal kama mana koso ok koso wacho mana maber to okireti ya wachno rete mikone okareti okireti ya wachno ing'ama maro ine migik Woni yako to kango donja wach ngeni koro wachno koro en wach mosekethre. Koro maro kata kiloso gi jogi, los kodgi e yo maber ma bende gimiyo. Ok ni nyathina no binge kana thagre godo. Kagima wuoni to min gi no ko thagre kode. Nitie kaka iloso dak kata ka in maro. Ori bende okithom ni sasa ni donje wach mar ori. Ka nitie wete gi nyako los kod orgi. Nigi mitimo. Nerea, mere masani huru kaoni simu nobiro koro dho lew saidi gi go simu alo. Koro in ka inge wach moro mochwanyi kindi gi nyara koro gochone oreni. Agochone wetene komondi. Ok nyal donjo kuom jonyuol ne kamano. Bende ng'eyo ni nitiere wete moko ma loose onge gi oko bilos. Kose kadho kanyo, koro kinyalo go simu ne mari naloso kata mana gi ora mang'ane, pokano ok wach ni ndino loso go nyamin gi. Omiyo koro akele komu. Ewinjo. Mondo mi koro donje komu otamo ji. Ti bende sama gimo otimre in gi wuoi nyisa ni los gi ng'ane anjo ni gin gi tabo gi nyamino mang'ane nyisa gi yinje gi matimre mondo bi nyiswa. Mane kaka ni loso dak nikech tinde onge jayo emane timoga timbegi. Tinde onge joyo. Ji yudre Facebook, ji yudre lift, ji yudre ka jodhi e hike. Koro ne dhano yudo nyaka lift ka jiwuoye. To lift ka ni Jose Kendre lift. Daka chiel mino idho go lift wa piny mu idho nyaka 10th floor no. Nambo segwenyre. Jose Kare. Ema korang feelings onge ni. Koro kaendi loso wach mamuol ber. Ai keto ji ler bende ber. Omiyo akwa mere mondo kigireti weche mantie ka kenyigi. Ng'enyne iketho. Next time koro oriok bedo gi thuolo kodi mar loso kodi kech ng'eni maracha ger no ba na wach ki ang'o magi nyithindi te koro be chuor Nancy ko gochoni nemna kaka gini donje mos ochunye nikech gin joma tindo in ng'ama duong' seno gi te koro in mialo miyo koro gibedagi tok ni moro ma ji dwaro rokni ni watieko chenro Nerea koro paro ni Martha wacho winjo seek counseling Nerea be ne ka endi nyalo gone simu mondo miyo tudwa ne gi chuori no endo Nerea abo mor ka Keny no chako doke wang'e Nancy weneno joge ng'ani Martha weneno joge moneno oko gi mondo mi gidag kaka DAK ACHANA dwaro. Koro watieko chenro Nerea kapok watieko chenro ni endi tinde donge asewuoth ma ji omosi nya dhi Gorgon kar makanika mag gache kacha mana kan Nairobi ka koro donge wach malich wach Nerea ola nyaka makanika mag Gorgon go te moro yo kani ne kaka thagra malich
omera mtoka kende gila mtoka around about mag Globe Cinema nyaka gorogo ne buru kucha mondo mi gilok kiyo mar mtoka kende mondo giyude gimotero ne dhako e ot. To moko ywak ni dhako maneno ka rango malich mtoka nyalo kata gwea ka manyo tichni ka dhi e ot dhako chaya malich to kong'e gima kadhe koro miyo ka samoro ino ka ng'eny gi gine kongo. Exactly, mana die. Kongo moro ma imadho ma odiochieng'no gi chieng' makarno gimetho mondo mi koro en ngima matek. Pachola paro rum. Koro dhako ng'e gima chuori timo mondo ikony chuori. To mano dok tiek paro kongo tiek paro Yesu metieko paro to dhako ana se wuoyo gi chuo mang'eny gi mon mang'eny. Mon richo kabisa. Itieki thuolo rum. To chuo to ima richo mugik. Koro jogi dwaro mana lemo ji ariyo. Lemo ji ariyo. Koro makanika magorgon nomusi. Wacho ni chiemo ka en gi mtoka mar kanisa iterne kanyo gitimni ga service. Okaw namana. Ne gimor malich ahinya. Tich mutiyo ber mano endo mar gache wayie kodwa ahinya un nyithi joluo moloyo to wuod Aero Junction manye wantiere godo manye losono wechege wa gari. Erokamano ahinya mar Nyasaye med gwedho tich mar lwetu utiyo matek kendo utiyo maber ahinya. Mon ma udak gogo be Nyasaye bro donje chunygi mondo mi gibed mon mong'eyo ni ng'adi cho samoro kadhe gima tek godiochieng' ma ka ng'oduoge ot gima wuode ng'ato kadhe onego iduog chunye. Ok onego bed ni miyo chunye dhi mabor. Tieki kichiwo namba. Erokamano aywago mchuogo to kata kamano joma nyiri ambe na adongo nyako. Luor chuori kiwango mowinjore kendo tich mutiyo nyaka imi luor kendo we piemuri gi joma moko ni nyaka ichal gi ng'at machielo. Mano mumo dagi chiemo na somo ni mumano. Ago erokamano ng'eni japolo mar Lolwe Travelers ndalo moko notera Kisumo. To pok agone erokamano. Ng'eni erokamano muma wacho ni ka Nyasaye nochango Hezekia. To Hezekia ne kogo erokamano moromo kaka Nyasaye otimone. To wacho kende no mi Nyasaye mirima, ma mirima mak Nyasaye gi jo Juda gi jo Jerusalem nyaka gi Hezekia no. Koro erokamano en misango maduong'. Adwa nago erokamano ni japolo mar Lolwe Travelers. Nyasaye mondo gwedhi kendo gwedhi. Sama nomiya wuoyi mane rwaka gari ma iluongo ni Salga 100. Salgo penye ndere pesa. Ni awacho ni kete mitoka. Kora kekata nochulo gima ng'eyo ni Nyasaye gwedhi kachiel kod Salga gi juduto matie Travelers. Adwa nago mana erokamano. Nyasaye mondo gwedhu. 0720 40 3913 Bishop Nerea Mbewa. Warwaki kanisa wa e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Mano ema kelo giko machendo nindi e seche machalo kamaegi ageno ni wantiere kod okang' achiel kendo juma manyien weche dhi mana medo bedo maber wamedo mana puonjore omiyo kete mana e kinde duto e Lolwe TV kaendi nikech kaka wacho ni pile gini to en marwa.